George, kanyo to nyo wach ne treasury notimo maber, mak mana nyaka wangi bende yuto marji. Pod adoki e first, ng'ato kaka both of us one planners. Ngeni kela gincha ni gigole from 10% to 25%. To me okane kodonjora ahinya nikech ineno George nitiere joma mula mosgi simbe mag mula mosgi gin categories mopogore opogore. To mama mboga koponi ineno treasury sani through KRA gidwane gi expand kendo gi advance on digitization, especially tax digitization. To tax digitization wanyalo mana achieve koponi simbe gi obed affordable. Nikech kidhi Makalda kawuono kata idhi Sori kucho kata idhi Ugenya kucho tidwaro ni ng'ama miyo nikech adwan wawuoye filing tax mabe ni finance bill ni idwaro ni otime between January gi dwe mar 4 tena ni nyaka ubede gi sime mamako mulo to dhi chap okidi amange tiele cha koro gino ningo bed first approach 25% okwadagi to dak treasury ng'iye ni yawa oyo joma yuto gi nyalo mulo moko mag folders ing'e moko ma mula mosni nyapar mi yaone koro gito ningo kete malo 25% then mediere joma yuto gi diere ket ginene ket 20% jo Samsung kaka gurubo gi iketo kajo to joma ni mapiny manyalo ng'iewo sime mar 10,000 iwinjo idwa miyo wuoru kata ko dhoge ni moko ne wedalo nyago ni picha toro ni oningo ket kata mana 12%. Koro noko ningo beda ni cross cutting ni en 25%. Aito Joji na wuoye finance bill ni weche mabe mar electronic vehicles. King'iyo the VAT exempt ka VAT ka kum bill masane mwawuoye ni omulo weche mag electronic vehicles mago nyamburko matiyo gi nitiere kanyo tax moket kanyo mar gina lithium battery ochako ket ogole zero rating chon ne wa debate kata 2025 no bedo zero rated sani oken zero rated obedo tax exempt olne in midwa kelo mtokni gi okibi claim VAT on import iwinjo kanyo jopinyo ningo winji koro sama ikelo ine tajiri makelo geche gi tibro ng'eni okay utama ni mondo kiko kwa bi claim VAT on import koro pass onyalo likely importers nyalo the pass burden ne consume ang'ome wawacho kama kancha neno kagolo report mar fuel fuel pricing wang'iyo mar Kenya to gi global ne wa advice jo Kenya government ni mondo wang'i uru yo mwanyalo incentify kata wa reduce go uru prices ma electronic vehicles mondo ng'eny kata buses wayud electric buses Nairobi ka to gi major towns to gi mtokni mabe ichaja gi ai to battery cha be waduoke matin koro kar bedo 14% the treasury consider go gikete kata 12% kinyi na wawuoye gi members of parliament mondo ji ong'iewe wabere gi fossil fuel ni inyo wanikech ang katang ni gone mheshimiwa Mbadigini Koko en onge Saudi Arabia kucho ingeni fuel oken chak mabedo produce kiambuka fuel en kuma chielo koro fossil fuel wanyalo reduce the usage mondo mi wa adopt modern technology kaka electronic vehicles to wawuoyo gi jo mtokni bende owe charge bus rate mamalo kum electric buses nikech en okotigi fuel kata sani gimedo bei ginyo